Kama daktari wasaneno ka sirikal to chung motegno ka bende nitie jok mayuak ni jok madewo kiro piny jotesre kaka opposition bende koro chal ka gima odokie kendo koro siro sirikal. Nawinjo kaka Junet Mohamed ne wuoyo giwacho ni sani pok gineno ngang gima ginyalo sundo ne sirikal. Sani wacho ni chief nitiere kod midhiero makage kacha. Kamano. To kane winjo kanise kane goyo mbaka giwacho ni achiel kuom gigo mamane gisiemo en ni nitie gik mitimo tok chik gi sirikal ka piny Kenya ochumi koro yulo kendo nitie kaka ochalo jatuo moheore. Pacho kaka lakteche ere gi rieko modhi tiyogo mar neno ni wach ni owuoye nikech moko mokenge mosekaw gi sirikal giwacho ni kata nukta ok ginyal golo nyaka odhi mana kaka odhino. Ere rieko modwa tiyogo maneno ni okaw paro maungono kendo kete timo mondo keti. Koro wan kaka dakteche kendo matiyo gi sirikal maduong' kendo tiyo gi sirikal ma county, koro gik mana ni eromo mwatimo gi kata gi jatend Ministry of Health kata romo mwatimo go gi jotend counties kuondge madiang' wawachi ni to wan waneno kama kendo waneno ni gini kinyalo loke kamacha to nyalo bedo maber. Kinyalo tim public participation nikech mai gik ma samoro ji wacho ni ne ok otimore maber. Koro magi maoni moko mwachiwo kendo mogik ka koro giwinjowa ka koro giwinjwa sani temo miyo koro ng'anyo gi ni gimedore. King'iyo statement ma koro Secretary General nogolo kawuono to kendo nowacho nang'owa, owacho ni wachno kendo be ni mane weche matero wa e ng'anyo. Koro tiende ni wuoyo ka osetimore mang'eny kendo osetimore kuonde te. To nikech mana kaka iwacho ni gini osedhire kendo jomoko kendo medo duondgi e wachni kendo gidwa ni gijiwe omed dhi mbele. Koro duog tamo wang'wa ni to ang'o machielo ma ang' watim. Koro emomiyo bende wan kaka dakteche mong'ado ni e ng'anyo ni nyaka koro wawach wachno kendo ma bende samoro ibiro winjwa kata ok bi winjwa. Koro warito neno kochopo Disemba to koro wan wachako mana ng'anyo. Ka ok winjo dhi timo nang'o? Ka ok winjwa to ok wawe kanyo, wamedo nikech nitie weche mang'eny ma samoro wasewacho gi sirikal to ok giwinji kaka koro samoro jopiny medore, jopiny medo duondgi e wachno, kamoro sirikal winjo moloyo, kamoro to be sirikal ok winji kata jopiny omedo duondgi. Koro wan kama wantiere en mana dhire nyaka kuma wabiro chopieno. Kochopo kanyo to bende wamedo mana dhire ma bende ka koro moko kuom ji te ni koro en gima nitie to wanyalo mana koro manyo ni to kaka koro entiere no ere kaka wanyalo make it better. Koro ideas wabiro chiwo all the time meetings moko mwadhiye mang'eny gi wawacho weche gi te. Kamoro en mana ni interest mar sirikal nyalo pogore gi interest mar joma moko, nyalo pogore gi interest mar dakteche, nyalo pogore gi interest mar jopiny. Koro mane kuma shida chakore. To chieng' ma interest no biro bedo achiel to winjruok yot kabisa nikech adieri kan waneno kaka wach mar shift no chakore to nowinjo ni ji mang'eny nok nyadhi kata osiptal. Koro ing'eni kaka in daktari ma irwako ng'ato osiptal ting'eni ok ibet e shift kacha, in ing'iyo mana ni to ng'ani sama rwake ni nikech ok in wuon osiptal be en gi kad ni koso en nang'o. Koro miyo in tiji bedo matek ka koro idwa kata ni irwak jatuo ma tuo saidi to kamoro gino ok dhi chung'ne e osiptal mitie kanyo. Koro iyudo ka imbe lweteni ok inyal timogo gimoro kata achiel. Koro wan wanyalo mana medo nyiso sirikal to mogik bende ka koro ng'anyo ni otimore to romo wuokie to pod wawacho ne gimana kamacha ni wato gini ok wawinjrego, wano ni utuluru line ne to bende ok giwinji giluwo mana machielo.